kelo duoko e tallying centers machiegni. King'iyo na kamera kacha, inyalo nyisa ni to into nichopo kasadi to ang'o miyo ndi line ni yware nikech seche mane an kaendi kana miyo ji kaka gigi osechopo kaendi aneno mana kosechopo mana gi mita manyalo romo 100 kende ok ochore mapiyo ahinya machiegni chako gi nyinga iluongo ni Simon Otiende, an presiding officer ma Kunya Primary School. Ne wachopo kaendi gokinyi saa 1 mar okinyi kaluwore ni line ne bor to ji bende ne odhi mopogore opogore. Koro kaka wasebiro ka nyaka ne wachak bedo ka to gima dhi mbele ka sani en mana clearance ma materials ma wago de polling stations, then to ge results ma wago de polling stations. Koro wa hand over to the returning officer mondo bang' mano koro onyalo lando ne jo piny results ma ng'ato ka ng'ato ma presiding officer no oyago do e station mare. Pero kama tinyalo wacho nang'o miyo deko ni neno e kaunti ma Kisumu kaendi aka wang'iyo ni tallying centers duto abiriyo mabende nigi returning officer marito polling stations gi presiding officers mondo ternegi duoko gite gin chien kendo deko neno ka kwan mapiny kende mosene kaka karwa kaendi wayudo ni nyaka sani maromo polling stations 60 emosechwalo duoko mbele kaendi ka kuom polling station 158. Wach manyalo wachno en ni presiding officers mano bedo hired gi IBCs wang'eny to ko wang'eny to chuno ni koro nyaka to koro lugi miluongo ni protocol. Koro protocol en ni gidil gi ng'ato achiel kachiel mokwongo kidonjo kia e station mari nitie office midhi clear iye gi logistics office gik mani biro godo mokwongo ibedo cleared kanyo. Kiseya kanyo then nitie a line koro gi ballot papers and the materials mintie godo kanyo. Koro kisebedo cleared go kanyo magibedo verified then koro itimro koro ilandogi. Koro aparo ni mane mamiyo bedo lile makamano nikech ji bende ng'eny. Then ibeno ka kuno moko nitie seche moko logistics project problems nikech nitie jok moko ma mabor kaka let's say for instance Kisumu East oting'o wards abich then ibeno ka from kama wantie kaendi wantie Kasagam ma nitie Kisumu East then bono kantie jok moko ma the farthest part of kata Kajulu kochacha. Koro bono ng'amondo me gia kocha magi chopo kaendi may take some time. Koro aparo ne mane manokelo miyo that kiuno kata bedo gi delay no bete kaluwore ni koro nyaka to ne gishughulika ne ng'ata achiel ka gi verify ni material mano mi ng'ato ka ng'ato presiding officer mano duogo godo bendo oduogo gi gik mano miye to gigo bende gintie correct. Mane gima dhi mbele kama miyo kelo delay no. Pero kama na enya mana kama no simfrot kaka isewinjo ni gino makelo deko kotenore kod weche mag kelo duoko koa kuom polling station mopogore opogore king'eni Kisumu kaendi kiriwo gi polling stations koduto ne wan gi polling stations 1170 gi ethuolo ni endi kar chung od bura kaka chung od bura bende ne nigi polling station mopogore opogore kendo ne gin gi namba mang'eny modhuro ka Kisumu Central ne otelo kod namba mani malo kuom polling stations ka Seme emano ywagoro kuom namba go eko kilwe kod kama antiere ni endi ma Kisumu East. Ka bende kadalo nyisi kane alero ni weche motenore kod duoko mag form 34A Kisumu kaendi wayudo ni gisechwalo tir mbui mar duol mochung'ne keyo kod yiero pacho kani maro IBC. Polling stations osechwalo duoko mag jotend jogo mane laro kom jotend piny Kenya polling stations maromo 1163 manyiso ni polling station abiriyo kende mawuok e county ma Kisumu kaendi kuom polling stations duto mane oyangi ni biro tayo yiero ema odong' kapok ochwalo form mar 34A ma bende oting'o duoko mag jotend piny Kenya. Makamano kayonge penjo moro amora gi thuolo ni mana kana selero ni jatelo ma ochung'ne lando duoko e tallying center maduong' mano kar Tomboya Leva College mano Solomon Mudanya owacho ni ok en gi adieri makende ni chako lendo ayanga e tallying center no ero bro chakore karang'o to bate otere nyaka kiny nikech oneno ka chal ka gima polling station gi duoko ma iyalo kata ilando e
polling tallying centers mag kar chung'od buche bro rumo kanyo sa otieno kata mokadho sa otieno mar dier otieno sa 6 kanyo. Kionge gi penjo Simfros to gi thuolo ne nyalo weyi mondo idhi nyime nikech magi weche matucho kopogore kod jogo mabende ochung'e dhorangach mag tallying centers kata tallying center ka gihingo kata girito hingo kata dhielo jotelo mabende gigeno ni biro yombo mondo mi gichak timo celebration makende. Simfros inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya mano reporter marwa Millicent Adhiambo e county ma Kisumo kar chung'od bura ma Kisumu East. Erokamano ahinya Millicent kuom miyowa report machalo kamano. Bende mano koro nyiso kawuok kuom report ma Mili osechiwo noero koro nyiso ni kuonde luto ombulu mopogore opogore e county ma Kisumu thothgi 1163 koro sechiwo forms 34A e mbui mar IEBC manyiso ni gin moko kuom duoko mabende osenywaki kaluwore koda duoko mabende ichiwo kod IEBC. Form 34A oting'o duoko mar jogo malaro kom tend piny kabende koro polling stations abedio kende e kar chung'od bura noero emabende koro pod kochopo duoko machalo kamano ero. Nyakwa Ramogi wadhi nyime koda mitwak achiel kachiel kaluwore koda yiero machalo kamano. E county ma Kisumu wantiere koda wendo mano Green Odera. Wasebedo kawatwak e wi chal mar ombulu kata yiero 2022. Green abiro duoki e kwan kata tamalo mochiw koda jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Chebukati olero kanyo ni atamalo mar oganda 65.5 mag jogo manondikore mar luto ombulu kende emano wuok oko mar luto ombulu kata kamano wacho ni kwan ni okonywako jok mabende nye ogo kura e yor aching' ma kaluwore koda report to gin joma ng'eny ahinya. Atamalo 65.5 lero nwang'o kaluwore koda wuok oko kata luto ombulu mar higanieri. Erokamano gima chairman mar duol mar IEBC owacho no en gima ne wasebedo kwasewacho nyoro to ne wawacho ni turnout mar yiero mar 2022 dhi bedo mopogre gi turnout mar yiero mar 2017 kod 2013 nikech weche adek. Wach mokwongo ni ndalo elections ariyo mokalogo waseneno ka Central Kenya nigi candidate mawuok Central Kenya, omiyo mano osebedo siso margi mondo giwuog oko gigo kura ni candidate margi. Seche mane piemni ne obedo kind Raila Amolo Odinga gi Ruto, jo Central Kenya mawuok ga mathoth according to the last two elections nokobedo gi siso ila ma ne gin go e yiero ariyo. Mano nyalo miwa explanation mar wuok mwaneno ka jino wuok go matin mondo ogo kura. But kata kapok kwaweyo Central Kenya, ineno ka gini en gima notimre e counties te mane results gi owuok. Waneno low voter turnout e gwenge ma Mombasa, Kawan, Taita Taveta kucha, waneno the same Kilifi. Koro ntiere message moro ma jok mago kura temo nyiso jo siasa mondo jo siasa obed owinji nikech ng'eny dhano mago kura osebedo ka neno ni kura ni jo siasa tiyogo atiya to koserwak gi telo to onge gimoro ma gitimo. Mano nyiso ni jo siasa otony modonjo e yiero mar 2022 ni nyaka dhi matin jopiny eka jopiny be biro bedo gi siso mar wuok oko mondo gigo kura kiluongo gi mondo gigo kura. Mar adek manyalo bedo ni be o contribute e weche mag koso mag percentage mwaneno matin ni en ni kits moko no kethre. Nitie kuonde mano yawe go kura molewo nikech kits nok ti. Magi gik makiriwo te to jalo bedo jomoko notamo mondo dog nochuno mondo dog miechegi koko go kura nikech kits nok ti e yo makare. But kaki wacho no wa expect namba ni nyalo medre kata atamalo 3 moro kata atamalo 4 nikech jok mano obedo identified
manually ama gi register mara ching ok ginyal bedo mang'eny. Wa expect ji mang'eny owuoge county ma Kakamega, constituencies ang'wen ma Kakamega mane duol mara IEBC ochiwo permission no otigi register mara ching, to be no chiw permission no sa 7, kendo waneno kwa dhi yudo ji mang'eny ka wuok kuonde ma county mar Makueni. Omiyo ok wapar no dhi bedo mang'eny, odhi bedo between atamala 3 ama atamala 4 kang'eny kabisa, but onyalo bet kata matin ne mano. Erokamano Green. Bende mana kapod wantiere wach mar kwan matin mar jogo ombulu mane wuok mondo mi olut ombulu. Bende waneno ka bedo ni oganda ma Masawa bedo ne ok giwuok oko kar romgi mar lut ombulu, kaluwore koda samoro ni onge ng'at achiel kuom gi mane laro kom maduong' no ero. Bende mano nyiso ni mbi mar jatend piny masani Uhuru Kenyatta e gwenge mag Masawa nitiere piny, kaluwore ni onyiedhore oko mar wacho ni en osiro jatelo kata jarno ero mane chung' kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Wanyalo tiyo gi results mwaseneno nyaka sani mondo wang'ad bura ni ng'ano ma duonde pek e gwenge mag Masawa go kwatiyo gi gik mwaseneno oko sani. To kipimo ker masani gi Mheshimiwa William Ruto kod deputy president mar Azimio Kenya Martha Karua, to waneno ka wanyalo wacho ni William Ruto ni tie gi duol maduong' e gwenge ma Masawa moloyo ji ariyogo. Gimomiyo wawacho kamano en ni watiyo gi results mwaseneno magin provisional, kwaneno kata cheo mag ubunge kod cheo mag MCAs kakodhi. Wanyalo reach ama wanyalo chope a conclusion ni yore ma pek mar ker mar Uhuru Kenyatta e gwenge ma Masawa nodok piny. Erokamano ahinya. Bende dipar ni mano bende nyiso ni bedo ni omigi kombe mar ariyo, mano nyiso ni kom mar jatend piny diponi ng'at mo owalogi okoro oyudo kom no ero. Bende iparo ni gineno ni oganda ma ono kowuok e gwenge mag Masawa neno ni bedo jalop jatend piny ok en gino machiwo ne gi duol makare e sirikal kaka yande gi bedo godo. Kwang'iyo history wa kaka piny mar Kenya, waneno ka ji mang'eny oseketo geno margi, anyuola mang'eny oseketo geno margi e kom mar ker, nikech kom mar ker osebedo gi teko mar kelo lokruok e mieche ma entie. Omiyo kata Masawa kano yudo kom mar deputy president, ging'eyo deputy president to ng'ato nyalo bet abeta, lakini wuon thum, wuon wach maduong' to en kom mar ker. Koro mano ne nyalo bedo ni pod o contribute e luoro ama koso wuok mar Masawa mondo go kura. But gimoro kendo manyaka wane seche mwawacho wach ker Uhuru Kenyatta, kata ka bedna results ni nyiso wan ker Uhuru Kenyatta duoko mare ama pek mare e gwenge mag Masawa ni piny, to waneno ka otemo ting'o ng'at mochung' Azimio, masani ja Azimio oyude percentage ma ka wang tiyo gi results mwaseneno sani onyalo bedo between 18 to 22%. Mano nyiso na oidho malo moloyo performance mare mane en go 2017 gi 2013. Omiyo kata ka pek mar ker osedok piny as a result mwaneno mag parliamentary seats go, to waneno ka ntie kuonde moko ma pod enie gi emomiyo jachung' mar Azimio otemo ting'o percentage mare kuom percentage mano oyudo ga ndalo machon manen ga 5% to almost 19-20%. Erokamano Green. Wadhi e weche siasa mag duond buche.
Gie sani ng'eyo ni gwenge kaka mag Kisumo giwacho ni podi saa mar kwano mbulu pok ochopo. Kata kamano wanyalo ng'iyo kod gwenge kaka kuondego eko ma bende koro jogo eko mane laro kombe osego badgi piny, manyiso ni nitiere kaka kwan keto ng'at machielo e nyimgi. Ka wang'iyo kombe go eko ma bende koro sani duoko moko osenyiedhore kendo nenore ni jotelo moko oseng'eyo ni gidhi yudo kom ni. Bende waneno ni piny Kenya maeri wang'iyo oganda pachgi osewuok e wach mar ombulu mag duond buche kendo koro ging'iyo dhano ma gigochone. Koso pod waketo geno kuom duond bura? Dhano pod oketo geno mar winjo results mag duond buche mopogore opogore, lakini ok en ahinya. Gimomiyo wawacho kamano, kura mar duond buche mopogore opogore osewuok. Gima pok otim en ni pok oland gi ayanga. Gimomiyo wawacho kamano, kila jachung' nen gi agents kuonde mopogore opogore. To ka agents gi osebet piny mo oro forms mag gi mane giwuok go e polling station, to wanyalo bet mwang'e kata kapok IEBC owacho results ma ogik ama ma official, to ntiere jok moseng'eyo kuma chung' mar gi ntie. Omiyo focus mar jopiny sani osewuok e weche mag duond buche mopogore opogore, nikech at least giseng'eyo ng'ano gi ng'ano motony kama, to focus mar gi koro odong' e mar race mar president mabe waseneno ka ringo e yo mamalo. Erokamano nya Green. Bende wanyalo ng'iyo ni e weche go mag arita, ang'o miparo ni okonyo kata omiyo kwe obete ahinya yiero ni kipimo koda yiero mamoko, nikech wang'eyo ni kata obedo mana ni yiero mamoko kata yiero mar 2017, 2013 ne nitiere weche mag lal mag jogo eko mabende ne tayo yiero, nitiere joma nowito ngimagi e yo ma ok ni kare. Ang'eyo ni gie kinde nitiere ji, kata kamano kwan gi pok oyangi magiso ni kwe moro osebetie yiero ni kipimo koda yiero ariyo mabende okalo machiegni. Ang'o ma wanyalo tudo kata wanyalo ng'iyo ni ema okelo kwe machalo kamaeri? Gima nyaka wach kendo gima nyaka wayiego en ni jatend migawo mar arita kwe e piny kae kod sirikal maduong' nobet piny moloso program maber mar offer security. Ti neno ka all polling stations mane wadhiye kendo mana wuothe odiochieng' manyoro, ne wayudo ka security no los maber, mak mana weche ariyo adek manowuok e gwenge moko kaka North Eastern, mabe nen mana wach mar josiasa manokelo tungni mopogore opogore, kod wach manowuok Bungoma duond bura mar Didimas Baraza mane iwacho nitiere ng'at moro manowito ngimane. Investment ama arita duond migawo mar arita kwe noketo polise mang'eny kendo nooro gi e gwenge mopogore opogore, mano no encourage ji mondo owuog ogo kura e yo ma kwe. Kendo bang'e gimonyalo wacho manokelo wach arita kwe en participation ama participation mar jomedia, nikech jomedia be noketo messages oko ma nyiso dhano ni kosego kura to wuogo dhi rit results mopogore opogore e utegi. Mano nokonyo nikech gima kelo ga shida en seche ma raia obet e polling station to winjo kaka ikwano result to moko ok yie gi results mikwanogo ma contribute to kosruok mar arita kwe. To kaka ji mowuok e polling stations modhi e miechgi rito result, pok wawinjo incidents madongo e gwenge mopogore opogore mano participate e kura. Omiyo nitiere investment mang'eny ma Kenya oseketo e arita kwe e election ma wantiere ni, kalure gi gik mane onere 2007, 2013 2017 ma oloko experience ama rameny marwa sani kwang'iyo election ni e yo mar arita kwe. Green, bende paro ni bedo ni gi e kinde ni kata siasa maiga ni bedo ni jatend piny masani og doge komno nyalo bedo ni oketo kata nachiel kuom gigo mabende koro okelo kwe kata omiyo ganda obedo mobolore e yo mopogore koda e kinde ma yiero nitiere ma jatend piny
pod dok e komeno ero. Mano be ntiere adier moro iye kanyo, nikech seche ma jatend piny dwa dok for another term, ntiere opposition mang'eny mowuok e gwenge mopogore opogore ma either pinge to onyalo bedo ni onyalo tiyo gi security apparatus. Ramogi aparo wantiere kod ng'ikruok kanyo matin mar masin ka bende watwaka kod Green Odera kanitiere e studio marwa e county noero ma Kisumo, ka bende wang'iyo weche goeko mag yiero kata kipimo kod arita kwe masani kod mano mosebedo e kinde machien go, ka bende wacho ni bedo ni samoro jatend piny masani ok lar kata ok doge komno, bende nyalo bedo ni mano gima osekonyo e kelo kwe mar higanieri. Ka bende geno nitiere ni kaka wadhi nyime nieri weche mag duoko mag ombulu ok bi kelo chochni. Bende Green wacho ni jatend migao mar arita Fred Matiang'i nenore ni otiyo tije e yo makare mar neno ni jolut ombulu odok mana e miechgi bang' ka giseluto ombulu, kaluwore ni kinde mathoth lweny chakore kinde ma ng'ato luto ombulu to pod dong' ka obet e kar luto ombulu gi wach mar ni warito ombulu. Mano nenore ni en achiel kuom yore ma bende koro okonyo mar neno ni kuonde oganda odok e miechgi kendo rito mana duoko mar ombulu ponono e kinde noero ma bende gichopo ot. Ka bende gimokonyo mano en ni IEBC bende timo chenro mage e yor mbui, nyiso ni kamoro amora ma intiere ka inyalo chopo e mbui to ibiro yudo duoko mana kaka gidonjo ni. Ok ochuno mar mondo mi bedi e kar luto ombulu kata kama ne ilute ombulu mar mondo mi iyud duoko machalo kamano. Ramogi ma yiero mar 2022 kendo wadhi nyime koda miyi duoko mana kaka gichoponwa achiel kachiel, ka geno marwa en ni wabiro nyalo choponu duoko gi mana e sama gidonjoe. Bende ka wang'iyo kuonde mathoth ma wasetemo ka wamenyo, en ni adiere en ni mondo mi ang' wachak yudo duoko ma aching' mar adiere kuonde mopogore opogore, gini kata en chenro ma bende biro dhi nyaka otieno kuonde moko nigi geno ni gie sane gibiro chako chiwonwa duoko. Geno en ni ka duoko chopo to wabiro mana chopo ni kaka wayudogi kuonde mopogore opogore gie sani. Koro chwalo duoko magi kowuok e kuonde luto ombulu iterogi e kar nywako ombulu goeko mano mar kar chung' od bura. Bang'e kanyo to ombulu goeko ibiro gor e kar chung' od bura ka iterogi e kar nywako ombulu mar county duto 47 nitiere koda kuonde moyangi ma ibiro kele ombulu duto mag counties. Kowuok kanyo to ibiro golgi e County Tallying Center nyaka Bomas of Kenya, ma bende inywako e ombulu duto makoro oseogo e gwenge mopogore opogore e pacho kaerin. Ramogi achiel kachiel wabiro teri e gwenge mopogore opogore mar mondo mi wawinji chenro mag kwano ombulu kaka dhi nyime. Gie kinde nieri wadwa ni mondo wadhi achiel kachiel ir jeripota marwa Judith Omondi ma bende nitiere boma ma Nairobi kaeri e kar chung' od bura mar Embakasi. Obiro lero na gie kinde ni entiere Embakasi mane. Aneno ka e toki kanyo Judi nitiere chenro mopogore opogore, oganda ochung' kanyo, ka bende koro sanduge mag ombulu ni kanyo eri. Gie sani ang'o madhi nyime kama intiere to kwan mar ombulu chalo nade? Erokamano Simfros, awinji maber nyaka sani. An e kar kwano ombulu miluongo ni School of Aviation, mano East African School of Aviation e kar chung' od bura ma Embakasi East. Embakasi East kwa rango gweng' ma Embakasi en kar kwano ombulu ma bende nigi kwan jogo ombulu mar ariyo kaluwo mokwongo mano South. Simfros, nyaka sani kuma wantiere ri ombulu mano chopo kae ma manogo jok manogo ombulu e gweng' ma Embakasi kae mano koriwo Embakasi East te ne ochopo atamalo ji 63. To nyaka sani ombulu mose kwan gin ombulu mok oromo 12,000 mano ka wang'iyo to en mana atamalo 33. To bende kae
kwan nyaka sani nitiere kwan mosegol kendo nitie mapoko gol. Kirango mana kae Simfros kinyalo neno nitiere atonga kata mana andope moting'o ombulu mapoko mabende ochopo mbele mondo mi okonwa ni to gichal nade, kwan gi chal nade. Ma nyalo romo atamalo maybe wachni prauchiel kod abiro kwa golo 30 mabende ose kwan nyaka sani. Magi duto pod wagoyo tachka mondo ang' wane ni to kokwan gi duto en ng'ano mabiro wuok kae kaka ng'atno moyombo, to en ng'ano mabende ang' ne dhi dala ka ok omor kata mana bende ka pi wang'e ndong'. Nyaka sani Simfros kwan mar kwang'iyo jolar competent piny Kenya, Raila Odinga nitiere nyime kod ombulu 7,000 kod 88. Mano kwa ng'iyo ombulu mar jolar competent piny Kenya. Iluwe machiegni kod William Ruto maneno jalup jatend piny Kenya masani man kod ombulu 433. Wajakoya Luchiri biro bang' Ruto mantiere kod ombulu 50 ka wang'iyo David Maure bende nigi ombulu 40. Mana bang' mano kwang'iyo bende jolar comp governor mano ma Nairobi, Johnson Sakaja otelo kod ombulu moheo 5,000, mana 5,529. Iluwe machiegni kod Polycarp Igathe mabende nigi ombulu 5,000. 5,583. Mano kwa warango kom mar jolar kwang'iyo ng'wech mar jolar komb governor mano ma Nairobi. King'iyo kanyo Simfros, Igathe lao Sakaja gi ombulu, Sakaja oyombege ombulu manyalo romo 200 kama. Makmana ni wawacho ni mose kwan pokoro matamalo 50 modong pododong. Pod waketo wang'o tang'o ni ng'wej Sakaja kod Polycarp Igathe dhi nade. Kwang'iyo kom mar senator, mago jolar kom mar senator county ma Nairobi, Edwin Sifuna otelo kod ombulu maro 7,110. kod 10. Iluwe machiegni kod Margaret Wanjiru mantiere kod ombulu 3,800. Ng'wejni aneno kanitie kod gap matin. Makmana ni wawacho ni okorumo nyaka orumo nikech pod nitie mapoko kwan nitiere mose kwan. Nyaka sani pod ang' waketo ng'ato aneni ng'wech mar Sifuna kod Margaret nitiere jopiem mamoko. Makmana ni kwang'iyo jok moyombo gi ombulu mamalo, kanyo waketo mokwongo Edwin Sifuna kod Margaret Wanjiru. Kom mar jotelo kata mana jochung' malaro kom mar woman representative, Esther Passaris otelo kendo iluwe machiegni kod Millicent Omanga. Wang'eyo ni Esther Passaris en jachung' mochung' kod ebwo umbrella mar Azimio la Umoja, ka Millicent Omanga to chung' kod duond bura mar UDA. Esther Passaris otelo kod ombulu 6,000 nyaka sani kaluwore gombulu mosekwan maginata malo 33. Otelo kod ombulu 6,735. Iluwe machiegni kod Millicent Omanga mar UDA mabende ni gombulu 4,612. Kama wantiere ni nakoni mokungo Simfros ni iluonge ni Embakasi East. Koro Embakasi East kae ma Polo Ngili mabende ong'ere kaka Babu Owino en jaod bura masani. Polo Ngili nodok e ng'wech kendo pod odwaro ni mondo olar ochung' kata mana o maintain kombe masani. Ng'wech gi otwere kendo king'iyo jok mane laro kom ni ne gin ji 5, lakini king'iyo jok ma otelo ma ng'wech gi koro dhi machiegni nyaka ne chak golo ombulu. Nitiere mano Polo Ngili, Babu Owino kod Francis Mreithi. Babu Owino nyaka sani pod otelo kod ombulu maro 6,915. Iluwe machiegni kod Francis Mreithi mar duond bura mar UDA. Francis Mreithi ni kod ombulu 4,046. Mano kaluwore go ombulu mowasekwano nyaka sani. Ombulu pod medo chopo kendo pod imedo kwan gi. Kana asitang'oni mokwongo ni nokawo koka pod gidhuro. Pod wadhi go tach kae Simfros mondo akoni ni to kaki med kwan gi ombulu mar jalar competent piny Kenya makoro sasa ni jo piny oketo wangi kendo ng'iyo ni to chal nade. Ng'ano madhi yombo ng'wech ni en very tight. Kora ang' nwang'i ni ng'ano moyombo, ng'ano modong' chien, ng'ano madhi ywak. To bende kata ng'at moseyombino bendo yie mar rwako tamba kata mana moso ng'at moyombe. Ang' naduoki e studio lakini kata kwa wuok kae Simfros pod wadhi wuotho e gweng' ma Embakasi kae. Kwa wuok ka wadhi south. To ang'e ni south tang'o matimore. Kwan mar ombulu mar jalar competent piny Kenya osechopo kanye. Jalar kom governor ma Nairobi, woman representative to chal nade kaachiel kod jood bura makono. Magi duto ang' nwatudre kodi kendo Simfros mondo wamiya achiel kachiel kowuok e studio marwa Ramogi TV. Ero kamana enya Judy kuom report mararieno. Ero kara kamane samane itang'onwa alwora mar kanyo. To waneno ka nitie joma thoth mabende koro bedo oko ka bende sanduge oriedo. En ang'o mabende koro miyo en chenro mok dhi piyo piyo nono. En chenro machalo nade mabende koro ywayo oganda mathoth mabende aparo ni gin apisas
mag IEBC mowuok e kuonde luto ombulu mopogore opogore. Simfros bana kaka na koni ni Embakasi East en achiel kuom ute bura mar ariyo king'iyo kwan mar jogo ombulu mathoth ei Embakasi kaeki, mano ko bang' Embakasi South. To bende kata kwa weyo mano king'iyo nyoro kane wakoni ni waluorore mar ng'iyo jok mowuok oko mar go ombulu ni wantiere Embakasi ka, kendo jok manowuok mar goyo ombulu ne thoth mokalo Embakasi East kae kane wapimo gi kuonde mamoko. Mak mana ni pod wan kae kendo wadhi ng'iyo king'iyo ok ni chenro dhi mos, iye kanyo chenro dhi mapiyo kendo itimo ilande maber. Mak mana ni ging'eny. Koro ing'eni kwa ng'eny to nyaka waneni to dhi nade. To bende kata kwa ng'eni odhi nade, nyaka wang'eni ji otimo gik maber. Kwan mar ombulu gi owuok maber kaluwore ni ka ng'wech nitie e kind ja ODM kod UDA. Mate ni wenge duto nitiere ka kendo ng'iyo. Apisas mopogore opogore muneno kobet oko kaegi. Magi apisas manochung' ne ombulu kuonde luto ombulu mopogore opogore Embakasi East kae. Ng'ato ka ng'ato bet buto mbuche. Wachni en wach matek kendo ok inyal wuok. Ing'eni ka kama mwandu ni nitie ema wang'i nitie. Erokamano. Erokamano ahinya Judy Ramogi, mana kaka iwinjo no apisas mag IEBC koro lito ombulu mane giwuok godo e kuonde luto ombulu mopogore opogore, kendo kaluwore koda lipot mar Judy nyiso ni moko kuom duoko e kar chung' od bura ma Embakasi East koro sechak yango. Judy wacho ni 33%. Erokamano ahinya Judy, ang'eyo ni wabiro duogo iri e kinde ma nyime mondo mi wadhi nyime koda chenro mar ng'eyo kwan mar ombulu e kar chung' od bura no. Mana kaka ne awacho, Judy wacho ni kwan mar ombulu mosekwan e kar chung' od bura mar Embakasi East gin 33%, nyiso ni 67% pod wabiro dhi nyime koda rito. Kakwayo en ni wabed mana mos e kinde maduoko chopo no achiel kachiel kendo wabiro neno ni wachopo nigi. Ramogi, pod wantiere e gwenge gweko mag Kisumu e county no achiel kachiel wantiere koda wendo Green Odera mabende watwak godo e wichal mar yiero. Green, ang'eyo ni wasekawo thuolo mari malach e kinde nieri. Kata kamano chal mar duoko mar yiero king'iye duto konde duto, in kaka okil e yor chik, ang'o minyalo wachi? Mana kaka asewacho cha duoko ni en nyaka kumochope ni odhi kaka ne wa expect nobrodhi, kendo kineno opinion polls kaka nowuok noket no ji ariyo mane mbele mane laro kom ne dhi yudo percentage mar between 47 to 52% kod a margin of error ama margin of error mar 5 mar abich. To so far nyaka kumochope kata seche ma waneno kapod gine total vote count ma 4 million ni waneno kamane kuma giringe. Omiyo duoko ni until the IEBC declares it, onenre ka gima odhi fall within gima opinion polls osebedo kawacho kuom dweche 4 ma opinion polls osebedo katimo opinion polls kwarito election ni. To mogik manyalo wach duoko mwaneno ni jowa obeda gi kwe gi hore girit IEBC oland results kaka obedo declared, to ginyalo tiyo go station mopogore opogore kaka Radio Ramogi kod Citizen TV mondo gilugo results gi. Kik gitig results ma dhano keto e social media mopogore opogore nikech results go ok obedo verified. Kuma ng'ata nyalo yudo result en either IEBC portal kod jo media mose yangre boketre oko mabeti mokwano margi kalure gi form 34As moseket e portal mar IEBC. Omiyo gima jo media bro yudo kod gima jo IEBC bro lando ok di bedo mabor. Erokamano ahinya Green Odera. Erokamano bende kuom kawo thuolo mari mar twak kodwa kaluwore koda chal mar yiero mar 2022. Kao kamano ageno ni wabiro yudo thuolo machielo mar twak e wi weche ma opogore opogore. Erokamano ahinya. Ramogi, mano ne Green Odero mabende ne wantiere wasebedo godo kanye twak mano kil e county ma Kisumu mabende wasebedo ka watwak godo e chal mar yiero mar higani. Bende ne wawacho ni pod wadhi nyime koda yango jogo
ma osego badgi piny eng'we laro kome mopogore opogore. Gie kinde ni eri jaod bura ma Ndaragwa maro Jeremiah Kioni ogoyo bade piny ma ka bende ne olaro kom mar bedo kaka jaod bura noero mar ka bende ne olaro mar bedo kaka jaod bura noero ma Ndaragwa. Mano Jeremiah Kioni ma bende koro ogoyo bade piny kane olaro kom mar kar chung' od bura ma Ndaragwa. Gie kinde ni eri nyakwa Ramogi jotelo mopogore opogore luwo duoko machiegni kendo gigolo duondgi kaluwore koda wach machalo kamano noero. Nyakwa Ramogi wach modonjo sani en ni jaod bura ma Ndaragwa mano Jeremiah Kioni ogoyo bade piny ka bende nolaro kom noero mar Ndaragwa kod otiko noero mar Jubilee ka bende koro gie kinde ni bang' koseneno moko kuom kwan mag ombulu ma koro chopo to neno kanyo ka dipo oneno ka kwano koro wite oko ka bende koro wacho ni gie thuolo ni eri oweyo laro kom noero. Bende Jeremiah Kioni ne siro komno en jaod bura masani ma Ndaragwa kendo ne odok mar mondo mi ochako yiere kendo kata kamano koro nenore ni kwano wite oko. Nyakwa Ramogi bende Kabando wa Kabando bende ne ogo bade piny yande olaro kom noero mar bedo kaka seneta mar county noero ma Nyeri. Yande omanyo kom noero ka owuok e kom mar bedo kaka jaod bura. Bagi moko kuom josiasa matene nyiso ni ok gin welo e siasa. Kata kamano nyiso ni koro yiero mar higa ni eri en yiero ma opogore. Nixon Korir mar Lang'ata ne osegolo wach bende ka wacho ni kwano owite oko. George Theuri mane masani en jaod bura ma Embakasi West bende ne osegolo duonde kowacho ni yiero kik pog oganda kendo kwan nyiso ni kom noero owito ka wacho ni okwayo jogo eko kata oganda mawuok Embakasi West mar mondo mi osir jalero ma bende koro kwan keto nyime. Nyakwa Ramogi magi mana kwan mamoko moselande kuonde mag luto mbulu. Kata kamano duoko ma ayanga ibiro chiw kanyo makare kod duol mochung' ne tayo yiero mano mar IEBC ma bende gie sani ni eri ogo tach e Bomas of Kenya kama giwacho ni gin gigeno ni gibiro kawo kinde machuok kende mar mondo mi gichopi kata giyang duoko mar ombulu ma kata ka koro chik miyo gi nyaka thuolo mar ndalo 7 mar mondo mi ginyal chiwo duoko mar yiero mar higani. Kata kamano Wafula Chebukati ma en jakom mar IEBC to osingo ni gitemo matek mondo mi kik gichopie ndalo 7 goeko kapok gichiwo duoko mar yiero mar higani eri mar 2022. Gie kinde ni eri thoth kuonde ma wasedhiye kata gwenge ma bende koro wantiere koda reporters magwa nyiso ni ombulu gie sani ichopo e kar nywako ombulu mar kuonde chung' od buche ma opogore opogore. Wasewuotho e kaunti ma Siaya, wasewuotho e kaunti noero ma Kisumu, kaunti ma Nairobi, gwenge mopogore opogore. Apisas mag IEBC mane otelo ne ombulu koro segolo ombulu go kuonde mane olutgie kendo gie sani gin e chenro noero mar chopo ombulu go eko e kar nywako ombulu mar kar chung' od buche mopogore. Mana kaka ne sewacho ka gisewuok e kar nywako ombulu mar kuonde chung' od buche gibiro dhi e kar nywako ombulu mar counties. Manyiso ni counties duto 47 county ka county oyango kar nywako ombulu mar mondo mi otergie mano tero ombulu aching' mano e chenro ma ombulu go yudo. Nyakwa Ramogi mago gene duoko ma wantiere godo kaeri ma kaluwore koda kwan ma bende koro kambi mar RMS oketo mar kwano ombulu ma nyogo e pacho kaeri odiochieng' manyoro. Bende kaluwore koda ombulu no waneno ka Raila Odinga ema nitiere malo kanyo koda kura 2,131,574 mana tamalo 50.75 kod abich. Bang' Raila Odinga iluwe koda William Samoei Ruto. Ruto nitiere kod ombulu 2,982,782. Mano kwan ombulu atamalo 47.85.
Namba adek kanyo wantiere koda George Lushiri Wajakoya. Wajakoya nitiere kod ombulu 18,425 mana tamalo 0.43. Tok Wajakoya wantiere koda David Mwaure Waihiga. David Waihiga nitiere koda ombulu 8,300 mano atamalo 0.2. Nyakoromogi magi gin atamalo mag ombulu mabende osechopo e karwa mar kwano ombulu. Magi gin atamalo mag ombulu geko. Nyakoromogi mana king'iyo kanyoero mago ombulu geko mosewuok e kuonde ute twech kama bende Raila emanitiere kod ombulu 748, atamalo 56, Ruto niga atamalo 36, Wajakoya ni kod atamalo 0.2, ka David Mwaure nitiere kod atamalo 0, nyiso ni onge jalmo oluto ne ombulu e karod twech. Kaluwore kod ombulu ma osedonjonwa gie kinde gieki. Nyakoromogi wadhi nyaka e kaunti mar Siaya, mane kaunti mabende jachung kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga wuokie. E kaunti no ero Raila Odinga oyudo kwan mar ombulu 189,428, mana atamalo 98.24 mar ombulu ma osedonjonwa. William Ruto oyudo ombulu 2,174, atamalo 1.12 mar ombulu ma waseyudo. George Lushiri Wajakoya oyudo ombulu 989, atamalo 0.51 mar ombulu mosedonjo, ka David Mwaure oyudo ombulu 97, mana atamalo 0.1 mar ombulu mabende osedonjonwa e karwa mar kwano ombulu kaka kaminero mar All Media Services. Nyakoromogi pichni mineno kanyo geko gin kaluwore koda kwan ma watimo kaka kambi, ka bende atamalo gin atamalo mag ombulu ma osedonjonwa. Mano nyaka koro wang'e mar mondo mi kik wabed koda wach ma ok ni kare. Wadhi e kaunti ma Homa Bay. Homa Bay, Raila Odinga oyudo ombulu 185,938, atamalo 98.3 mar ombulu mosedonjo. William Samoei Ruto nitiere kod ombulu 1,830, mana atamalo 0.96 mar ombulu mosedonjo. George Lushiri Wajakoya oyudo ombulu 316, ka David Mwaure oyudo ombulu 78. Nyakoromogi mago gin chal mar duoko mar yiero 2022 gie sani, to mana kaka wayudogi. Pok wayudo thuolo mar yudo ombulu duto manyol luti odiochieng' manyoro, manyiso ni mana kaka gidonjo e kaka wadhi mbele koda miyo. Wadhi nyaka e kaunti ma Uasin Gishu, mano kama jalup jatend piny William Ruto wuokie. Gie sani Ruto manyo komno ero mar tend piny kod otiko mar UDA. E kaunti ma Uasin Gishu entiere kod ombulu 1,117,817, atamalo 88.28 mar ombulu e kaunti no ero. Raila Odinga luwe kod atamalo 10.96 man ombulu 10,394. George Lushiri Wajakoya oyudo ombulu 152 e kaunti ma Uasin Gishu, atamalo 0.12, ka David Mwaure Waihiga oyudo ombulu 116, mana atamalo 0.1 e kaunti ma Uasin Gishu. Nyakoromogi magi ombulu mabende waketo kaluwore koda counties mabende duoko magi osechopo. Duoko gi ekipo chopo duto, gin mana duoko mabende wakwanyo. Wadhi nyaka kaunti ma Murang'a. E kaunti ma Murang'a, William Samoei Ruto emani malo kod ombulu 94,996, mana atamalo 81.45. Raila Odinga luwe kanyo kod ombulu 19,956, atamalo mar ombulu 17.1. George Lushiri Wajakoya oyudo ombulu 566 e kaunti ma Murang'a, atamalo 0.48, ka David Waihiga Mwaure oyudo ombulu 434, mana atamalo 0.4. Duoko mana kaka choponwa gi e kinde gi Nyakoromogi. Duoko mar kom no ero mar tend piny Kenya. Kom mar tend piny Kenya ne oywayo kanyo
jochung' ang'wen manopuodhi koda IEBC mondo mi olar kom noero kamoting'o Raila Odinga e otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, William Ruto kod otiko mar duond bura mar UDA, George Wajakoya otiko mar Roots Party, David Mwaure kod otiko mar Agano. Ng'wech mapek kanyaka sani nitiere kind Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koda William Ruto mar duond bura mar UDA e bwo kwethnoero mar Kenya Kwanza, kabende magi e moko kuom duoko machopo gi e kinde gi ekim. Duol noero ma ochung'ne tayo yiero pacho kae mano mar IEBC gie sani wacho ni onge form aching' mar 34A, mano form moting'o duoko mar kom tend piny kowuok e kuonde luto ombulu mopogore opogore. Giwacho ni onge kata mora mora magiseyudo aching'. Parni nyaka forms go eko chopi Bomas of Kenya aching' mondo mi opuodhi ni duoko mani yude mbui chalre koda duoko ma iyudo e forms go eko aching'. Mano e thuolo noero mabende biro chiwo ne kata ma IEBC biro kao mar mondo mi oland duoko bang' ka gisepuodho ni forms 34A mane wuok e kuonde luto ombulu mopogore opogore chalre mokel aching' chalre gi mago manoketi e mbui. Duol mar IEBC nitiere koda mbui ma oganda duto nyalo yudo thuolo mar chopie kendo mar neno kaka ombulu idhi nyime koda kwano e kindeni. Gie sani onge kata onge kaunti mora mora ma bende koro osechiwo chutho duoko mare. Kata kamano kaluwore koda weche ma pod donjo en nitiere kuonde moko ma bende jaloch osenenie, nitiere kuonde moko ma ji osegoye badgi, nitiere kuonde moko ma bende jogo eko moselo koro osenyiedhore, mak mana ni e kinde ma gichopo ayanga wabiro chiwonegi mana kaka gidonjonwa. E kaunti noero ma Uasin Gishu, reporter marwa Chris Owino ma bende nitiere kuro ne oseyango ni apisas mag IEBC ne oseikore mar chako yango duoko maggi ka ochopo saa 9:30 kasani bende en saa mosekalo matin. Wan gi geno ni chenro mar duoko ombulu osechako timore e kaunti ma Uasin Gishu, bende mana kaka ne wasewacho en chenro madwaro bolruok kaluwore ni onyalo bedo mar arieya. Parni IEBC nitiere koda ndalo 7 kata bedo ni gitemo mondo mi giket duoko no, giyang duoko no kapok ndalo go rumo. Mak mana ni en gima nyisowa ni kik wabed joma ol piyo. Ombulu nyolut nyoro kendo kochakore chieng'no wantiere koda thuolo, kata IEBC nitiere koda thuolo mar ndalo 7 mar neno ni duoko machalo kamano ochopo kapok kindeno okalo, mano kinde mochiw koda chike ma pacho kaeri. Gie kinde ni bende nyaka koro ibed kod motang' koda weche mag dhok, weche mikalo. Nitiere jok ma wuotho kawacho ni ng'ane oseyomo kata ng'ane oseyombi. Kapok owuok kuom IEBC, kapok owuok kuom od fwambo migeno kaka Ramogi Tv, parni mano ok duoko makare, nikech oganda fuyo gi weche mok ni kare, oganda fuyo gi paro magintiere godo. Kata kamano bed ni in kama kare ma inyalo neno TV kata inyalo dhi e mbui mar jo IEBC mar ng'iyo ni to gie kinde ni ombulu chalo nade nyakora Ramogi. Kabende ijiwo oganda duto mondo dhi nyime koda nyayo kwe, manyiso ni e kinde ma kwe obetie to koro waketo lwasi makare ne duol noero mar IEBC kachiel koda apisas duto mag luto ombulu mondo mi ochiwnwa duoko. Bende wanyalo paro ni kar chung' od bura ma Elders manitiere kaunti ma Wajir nyoro ne ochor yiero mare. Koro yiero mare nyoko timore nyoro kaluwore koda chochni kata weche go mag arita ma bende ne ok ni kare. Kata kamano jakom mar IEBC Wafula Chebukati oyango kawuono ni eri ni yiero gie sani dhiyo nyime kendo gin gi geno ni obiro rumo e yono ero makare. Kata kamano gwenge kaka kom mar gavana ma Mombasa koda Kakamega kora kom noero mar jaod bura mar Rongai to pod ochor nyime, kendo IEBC biro chiwo tarik manyien ma ibiro bagie yiero go. Penjo maduong' en ni e kinde ni kaponi idhi mi iluto ombulu to in jalno mawuok Kakamega kata Mombasa kata Rongai, ere kaka IEBC kata pisas biro ng'eyo ka diponi iseluto ombulu e kinde no kata e kinde mar odiochieng' manyoro kani yiero
jolar kombe mamoko ma ok mar gavana. Bende IEBC owacho ni gie sani kata odiochieng' manyoro jogo mane osego ombulu ne iketonegi ranyisi e lwetgi makoracham. Kata kamano jok mabiro luto ombulu e kaunti ma Mombasa koda kaunti ma Kakamega gi kar ochung' od bura mar Rongai ibiro ketnegi ranyisi e lwetgi makorachich bang' luto ombulu. Maeri mar mondo mi ogeng' ng'ato kik nuore e luto ombulu kaluwore ni onyalo wacho ni kata nyalo bedo ni ng'ato achiel nyalo bedo koda chenro machielo mar chocho weche mag yiero. Gima bende nenore yiero ni eri ni oganda kata jotelo ma bende koro neno ni kwan oseketo gi thenge koro wuok oko mapiyo piyo nyiedhore kendo wacho ni gie sani to koro giseweyo laro kombe ma opogore opogore. En ranyisi makare ma bende oketi koda thoth kata moko kuom josiasa matene mayande dok nuoyo kombegi kata mayande laro kombe mopogore koda mago magisebeti. Ranyisi makare ne joma moko ni ponono ni ineno ka kwano osebagi to en gima kare mar yie loch. Kata kamano ponono ni neno ni ok iyie loch to in koda thuolo mar wuoth mar dhi achiel kachiel e doho kendo chwalo ng'ur mari kaluwore koda chik kod bende kaluwore koda ndalo ma ochiw koda chik mar mondo mi jogo eko mane gi ng'ur ochwal ng'ur margi e doho ma pacho kaeri. Kabende doho bende ni koda ndalo 14 tok ka osekawo kata kosewinjo ng'ur mar jachung' mar mondo mi ochiw duoko mapiyo piyo kapod mondo mi opang chenro mar yiero manyien kata kadiponi owit oko mar mondo mi jaloch okaw telo. Mago gin moko kuom yore ma ponono ni josiasa oluwo to bende biro neno ni kwe ma osenene pacho kaeri obedo kuom thuolo malach. Kabedo jiwgi koda duolnoro mar NCIC mar mondo mi one ni kila ng'ato onyayo kwe kendo kokelo koko e yo moro amora kaluwore ni jogo manigi ng'ur ong'eyo chenro ma ginyalo tiyo godo mar chwalo ng'ur margi to joloch bende yudo thuolo makare mar mondo mi ochiwnegi otiko manyiso ni gin ema gisebedo joloch. E kinde mokalo jakom mar IEBC Wafula Chebukati kachiel koda jata chenro e duol nero mar IEBC mano Hussein Majan bende no ogolo wach margi kaluwore koda chal mar duoko mar yiero mar higani. Wach maduong' ma bende gigolo kanyo en ni chenro osedhi e yonero makare. Kabende owacho ni ng'ikruok mane obetie kaluwore koda yiero mar aching' kata yiero manyasani giwacho ni en mana chandruok matin kata kamano ne giseyudo duoko makare. Gima nyiso ni duto kata chutho to kama gibetie gineno ni chenro mar luto ombulu mar higani eri odhi yo makare. Gie sani nyakora Ramogi abiro weyi mar mondo mi ne chal mar duoko mar ombulu. Ng'eni dakika ka dakika nyirni makalo duoko medo choponwa kendo mana kaka gichoponwa nyakora Ramogi in e achiel kuom jogo mayudo gi mana kaka gichoponwa. Par ni duoko gi duto pok kaka mar jatend piny pok odhi nyime malich makoro wanyalo ng'iyo godo ni to en ng'a mane ma oyombo. Kata kamano magi gin duoko kaluwore koda duoko go ma bende ichiwo kod mabende koro ichiwo kod apisas mag IEBC kata agents mag duond buche e kuonde mabende ne ginie joneno. Nyakora Ramogi gie sani bende nitiere kuonde moko ma osechak lando joloch magi jogo eko molandi e kuonde luto ombulu mopogore opogore. Kabende kaluwore koda kwan mar ombulu ma ji oseyudo kendo mana kaka gibironwa wabiro neno kanyo ni ote machalo kamano bende ochope mesani mar ng'eyo ni to gie kinde ni kopogore koda jogo ma ogo badgi piny gin jomage ma bende koro oseyangi e kuonde luto ombulu ni obedo joloch e kombe mopogore opogore ma bende giseyudo. Nyakora Ramogi wadhi nyime koda lero ni achiel kachiel mar jogo eko ma bende osego badgi piny. Wabiro chiwo ni ler bende jogo mosebedo joloch manyiso ni kama joloch nitiere jogo eko ma bende oselo bende nitiere. Bende wabiro neno ni ok waweyi ma ok watang'o ni chal mar mor joloch kachiel koda muodo lak
mag jogo eko mabende okolo ka bende gimaber en ni moko kuom jogo eko mabende kara jogo eko mabende koro osego badgi piny osenyenyore oko kendo waseneno gigi kini nyaka romo geng'eni wasebedo kuom thuolo mar ariyo kara kamano ne wasesingo ni TV mari ok bilor nyaka chieng' iyudo duoko makare manyiso ni wanyalo mana yweyo to ok wanyawe chutho gi kinde ni eri abiro weu ka bende ung'iyo weche mopogore opogore ubiro neno duoko mawuok e counties duto 47 kuonde chung' od bura 290 koda tend alensi kata kombe mag tend alensi mathoth e pacho kaeri wabiro mana kawo yweyo matin kata kamano chenro mar duoko kata mar ng'eyo duoko mar yiero mar higani to ok bichung' kata matin ponono ni dwa ng'eyo ler kaluwore koda duoko kata weche misewinjo inyalo penjowa kanyo e mbui marwa mar oganda mar Ramogi TV ibiro yudowa Facebook ibiro yudowa YouTube ibiro yudowa Instagram ibiro yudowa e Twitter kama bende ler biro betie kaluwore koda weche mawachore e mbui kao kamano to neni iluwowa bende e mbui goeko kaluwore ni onge gimoro amora mabawa kendo waneno ni wami wachno mane dhok makare miwinjo ponono ni nitie gimoro mane bende gwenyi kaluwore ne ok owach koda dhok no minyalo winjo nyakora Ramogi wantiere kaeri mar lokonigo kendo mar mi chal kendo adiera mar wach wadano kanyo ka wadong' mana kode dakika achiel kende to waromo wachopo kanyo saa 10 midhiambo mar chieng' mar odiochieng' niri mar chieng' tich adek tarik 10 mano odiochieng' achiel kende to ka jo Kenya ne oseluto ombulu nyakora Ramogi asewacho ni wantiere gweng' mopogore opogore wantiere Bomas of Kenya wantiere counties mathoth gi e kinde ni area biro weye lwet nyawadwa Sharon Ong'ao mabende nitiere koda chenro mar ariya ma obiro lero ni mana ka ochopo ka kao kamano abiro weyi mar mondo mi irangie ni to chal mar duoko mar yiero mar kom mar tend piny chalo nade e kar kwano ombulu mar kambi ma Royal Media abiro weyi kanyo mar mondo mi ine ni to counties mopogore opogore oluto ombulu e yo machalo nade puonj maduong' ma bende wakao kaeri en ni tiji kaka ja Kenya en dhi mar luto ombulu chenro modong' iweyo ne jomodong' mar nyisi ni to en ang'o madhi nyime kendo ting' maduong' ma in godo en nyayo kwe e aluora mari mar neno ni piny Kenya odhi nyime kata tok yiero kaluwore ni ngima pod ochwere kendo geno marwa en ni jal moro amora ma bende biro kawo telo biro neno ni otayo piny Kenya e yonero makare nyakora Ramogi osebedo kinde mar ariya ma bende wasepuonjore kaluwore koda chal mar yiero mar 2022 kaka nasewacho oyienwa mana yweyo kao kamano chenro mar ng'eyo duoko to pod dhi nyime e kinde duto king'iyo wang' jowi mari to wabiro miyi duoko machalo kamano nyakora Ramogi par ni chenro mar kwano ombulu kata yango ombulu duto yango joloch ibiro tim koda duol matayo yiero pacho kaeri mano mar IEBC en emoyiene mar yango duoko mar ombulu e pacho ka kao kamano koa kuoma en duoko niero kamano maduong' kuom yiero TV mar Ramogi mar mondo mi duoko mar yiero mar higa mar 2022 kao kamano mano e chal mar kweno mar ombulu ma weyi godo kanyo ero mar mondo ing'eni to gi e kinde ni eri counties ne oluto ombulu e yo machalo nade kao kamano ibed koda kinde makare nyinga Simfros Okinda.
Nyako Ramogi Tv kamura mintiere sa aneno kanyo ka en sa 10 gi dakika 15 pod wadhi nyime gi chenro mar yiero mar piny Kenya higa mar 2022. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ongabro budo kata ichakre sani nyaka sa 3 ma midhiambo. Nyako Ramogi jofambo magwa ogotache kor gwenge mopogore e pacho ka gi sani Nyako Ramogi Tv ka pod wadhi nyime gi chenro mar yiero higa mar 2022. Mineno ka ma en Eric Owenga jafombo marwa mogo touch e gwenge mag Lang'ata. Owenga kinyal mna winje yo makara musi ni misawa enang matimore kama bende intiere gisani. Sharon, manaka kiwacho no abiru na chiel kachiel ka ok school kata mbalariany ma multimedia mano en log tich ma iriwo mbulu duto ma gwenge ma kata e kachung'o ma Lang'ata manyo otimi nyoro nyaka sani gima nyako ni en ni apisa maduong' mochung'ne weche mag yiero sub county ma Lang'ata ka Mikae Janet Mtie dhi nyime kod kao forms ko keto ko somon jopiny nyaka sani gimokono en ni osayudo forms ma hao prabich kanyo nyaka sani kendo ng'eni gwenge ma Lang'ata nentie kod polling station 226 koro nyaka sani osayudo mana kwan ko kuom polling stations prabich nyaka sani giming'e ni gwenge ma Lang'ata kata kachung'o ma Lang'ata ka yande wach mar dwaro telo mar bedo MP kata jachung' ma od bura ncha pek mokalo e kinda jaod bura masani mano Nixon Korir mabende nyog geto geng'o komni kod otiko mar UDA kod jal machielo mong'ere kaka Odiwor Felix kata jalang'o mane dwaro komni kata kamano wang'eyo ni seche moko 4 mokalo ne ja chung' mar UDA Nixon Korir ogo bade piny kokalo e mbui mare kowacho ni koro owacho ni kalure kod kwan mage jalang'o ne osebare kata kamano gimong'eyo en ni kokalo kuom IBC mano ken lando margi kech kwan go Nixon ne oyudo kalure kod agents mage mano oketo kech ong'eyo ni IBC to poko olanda ayanga ni ng'ano moyombo ma en jaod bura ma Lang'ata kech pod kweno kod ikruok pod dhi nyime to Nixon en owuon kalure kod agents mage mano kworo kuno moporo mag tombulu no wacho ni kalure kod kwan mage osefwenyo ni jalang'o oseyombo kendo okwayo ne maber kongiso no dhi nyime kod tich mar tero Lang'ata nyime gimong'e ni kachung'o ma Lang'ata ka an kod wards maromo 5 mabende igeno ni bo yudi e jotelo mag MC wan ka kod Karen kuma wantie sani en Karen wan ka kod Mugumoini wan ka kod Nyayo High Rise wan ka kod South B kod Southwest Nairobi West ma igeno ni ibro landie jotelo mag MCM ka yiena Sharon anya duoki na matini gwenge makibira kechbe na sakalo kokon baido thuolo matwa kod apisa maduong' mochung'ne weche mag yiero e kachung'o ma Kibra mano Mikae Phyllis Hayemba mano wacho ni nyaka sani ne oso kao polling station maromo 30 ma ose yango ni forms magi ma oso terne kod apisas mage manyo tayo yiero to gimong'eyo ni polling stations ma Kibira no gin maromo 196 ma nono beni ko dwoko ma koro gima dhi nyime sani e kar riwo mbulu maduong' ma Upper Hill ni podi dhano rito dwoko Mikae Hayemba nokonwa ni samoro kiny eminya landie ja od bura ma Kibra kalure kod yiero manyotim nyoro Thuruka Sharon mana kamano Owenga kanyalo mana penji kopogore kata na gi Nixon Korir jochung' mamoko to wachang'o bende gisego badgi piny gimong'eyo ni ginyamnago mamoko poko wuoyo kech ng'e ni mae na duoko ma wiye ma Nixon en owuon no yudo kuom joge kata agents mage mane okworo kuno opogore kora paro ni jochung' mamoko to pod girito kanga IBC osechiwo lendo makende kawuono gotieno kata kiny kora ka gibro go badgi piny mane gimang'eyo kech gibe pod agene e gwenge agin kuonde gi to pod giwuoyo kech girito ni to IBC won bro wacho nang'o bang' kech gimakoni en ni apisa maduong' mochung'ne mag yiero e kar chung'o ma Lang'ata ka Janet Mtie pod dhi nyime kod kao forms go ka gin ko osom
gie sani koro mang'isore ni pod tich pod dhi nyime kech mana kana koni oseyudo gi maromo 50 kama to pod odong' maromo station duto malang'ata kanyo gin 226 koro ng'iso ni pod odong' mang'eny mokalo ma pok ore mondo aka koro duol mochung' ne IBC ango bi oland jalno ma oyombo e kachung' malang'ata ka Eriko Wenga wawinjo yo makare kinda geno ni podi biro mi chiwonwa ler kaka gik moko biro bedo katimore e Lang'ata kama bende intiere nyakoro mga jiwa ng'ama anya wuok jalas matin ko Ramogi Sharon kapok odhi mabor wawuok kod Ramogi kama tin mheshimiwa jalas ochopo ka owache akiani winjo kaka Nixon ne owuoyo kawuono kaka ng'at ma gombo okomni inya changano kalure kod duol mane Nixon ogolo mbui mare mokwongo wadwoko erokamano ni jo-Lang'ata duto mano wuok mane okura odiochieng' manyoro ma oyierowa e kombe mopogre Nixon ero wuok oko alanga mowacho ni gini omuome to kowacho ni gini omuome nyaka wariti ma wakaw certificate ma wakete lweto eka wanyalo ng'eyo ni gini omuome adier wan ka gi mheshimiwa Oyugi ma bende oyier e koma high rise ward koro kalure gi kaka weche nitie moya koka kori owacho ni gini omuome to pod oneno ka pod polling station pod odong' pod mang'eny iparo ni samo dilok weche kose in gadier ni kaka nosewacho ne kaka osodhi kamano kwan ne wasegoyo te ginyalo bet ni girito to wan ne wasego kwan te mane waseng'ata malo mare wainge embo ong'eyo wuon mondo ne wuogo kalanga mowach kamano en gima osedhi erokamano Sharon wan ka kod telo machielo Oyugi ni won inyacha ngono kalo kod yiero ma ne otiek ni sorry yiero manyoro nyotimre yiero makare ma jo IBC nyo otimo yiero makare chenro nyo chakre e wangsa and amor ni kunde atabura mag Lang'ata duto miluongo ni wards duto nyo ogo kura momiyo Felix Jalang'o nyo yombe duto koro kuom mano kata gimi penjo ni onyalo bedo gi wasi ni polling centers moko pod odong' mapok orew en kwano manyorumo nikech Felix Odiwuor nyo yombo e wards abich duto te Lang'ata yes kuom mano ananyalo mana kawo thuolo ni mondo aduok ne jo Lang'ata erokamano kuom bedo gi geno e ODM chakre tiende nyaka malo manyo esima kanyo Nyayo High-Rise Ward. Ana niya kom, Nyayo High-Rise, adugo mne kom. Yes, only for the second time. Erokamano Sharon, ne oyudo hayo maber ma wuoyo kod Jalang'o owuon kana odonjo kuma iriwo mbulu mano Multimedia University ka ma chenro duto mag luto mbulu malang'ata ne dhi nyime koro wuoyo kode koka koro bende en kod chiama motegno ni bang'e kano ibro lendo chiw lendo to ibro lend ni en moyombo kendi ibro miye oboke kata certificate ma yango ni en jaod bura manyien ma Lang'ata kata kamano gima koni ni mano gina patch giwegi kaka jo chung IBC won poko chiwo lendo ma mare kech pod kweno I ot ma nito kwa ka pod ikro ka achiel kweno mamoko pod dhi nyime ma ibro chiw ayanga kod duol mochung ne yiero e thurka IBC Sharon winji eyo makare kendo rekomanya bende yudo twak mar loso gi Felix Odiwuor mong'ere kaka Jalang'o nyakoro mga jwang' mano na jafwambo marwa mano Eriko Wenga ma bende biro nwa achiel kachiel ka entiere e kar kwano ombulu mong'ere kaka Lang'ata Kodhi nyime gi chenro eni jakom mar dul matayo yiero IBC Wafula Chebukati okoyo jopiny mondo oher ka gilero ni chenro mar nywako duoko mar ombulu en mano manyakata e yor chik kendo kawo thuolo malach kama kaka noloso e kinde machok mokalo. All the forms that 4S that we are going to use are in the public portal. Those are the results. Those results cannot be changed. The results at polling station are final, and nobody can change those results. Even if there's a mistake, as a commission, we shall just note the error and keep the error form. And in the event of any dispute, we shall submit that error form together with the results to the Supreme Court.
We are going to get the original 34As and compare them against the image in the presence of presidential agents. Some of them, I see them in the room. And that we have to do because it's a legal requirement. And once that's done, then we shall fill from 34C, which then will give us the final total. Remember, in this process, we are looking for 50% plus 1 for the winner, and we're also looking for compliance with the Constitution, where the winning candidate must have 25% of the minimum number of counties, which is 24. So all these processes must be done. And after all that, then we shall declare the president-elect or give the way forward of the results for the presidential election. Kopogre gi manya kwa Ramogi Jiwang'e jatatije mar duol mar IBC Marjan Hussein Marjan bende ne olero kaka jogo ombulu ibiro yangi kuonde ma yiero dipoka onwoye. In identification, the default method is still going to use the KIMS kit to identify voters for those specific by-elections biometrically, use of alphanumeric, and also in the event that we don't have backups, we will still go to the physical register. You may have noted that during the election, we were actually using the left hand. So we are marking the fingers using the ink in the left hand. So when it comes to the by-election, we are going to use the right hand. So that is going to distinguish between the ink that was used in the left hand, and we'll now use the right hand to actually ink the voters who have been identified for the purpose of election. Nyakoro Mugajon kwa dhi nyime gi weche modokor ka yiero eni Archbishop mar kanisa mar Anglikana mano Jackson Ole Sapit okwedo monj mar mine e kinde magi mag yiero. Kamae e kaka noloso kinde mokalo. We note with concern that 200 polling stations there were violence targeted at women, especially women candidates, women agents, and women voters. The most notable form of violence against the women was physical violence. Our call to the country: the National Peace Mediation team remains observant of the ongoing electoral process, even as tallying of votes still continue in various parts of the country. We call on political leaders and citizens to give IEBC official time as to continue to conduct its constitutional and statutory duty and obligations in this democratic journey. In this regard, we advise against any unreasonable pressure being piled on IEBC. Lastly, whatever the outcome of the presidential election and all other elective positions, we call for calm and restraint from all sides, and whichever party or parties that will feel aggrieved to call for calm among their supporters and pursue the acceptable legal and constitutional means to seek redress. Our monitors are all over the country collecting data specifically on issues of violence against women. As we are receiving the information from the field, we'll come back again to let you know exactly what we have gathered with data. At the moment, the first day indicated that women, as was read, are facing violent issues at all levels. Kopogre gi manya kwa Ramogi Jiwang'e atieri nyaka e gwenge mag Machakos. Kamodo ni Machakos Town mano jaod bura mano mabende nalaro kom mar Machakos Town mong'ere kaka Victor Munyaka ogoyo bade piny kendo opuoyo jalar kom ma Machakos Town kod otiko mar maendeleo chapchap mong'ere kaka Caleb Mule. Munyaka negeno siro kombe kod otiko mar UDA ka koro owacho ni omiyo luor yiero mar jo Machakos Town.
Nyakwara Mugajuang mano ne en jachung mano mabende manalaro kom mano mar od bura ma Machakos Town Victor Munyaka mabende gisani koro nosegoyo bade piny ka bende gisani koro gikanyo koro nopuoyo mano jal mabende koro en jalochi yiero makamano kod otiko mar maendeleo chapchap mong'ere kaka Caleb Mule. Kodhi nyime gi gwenge mag Embakasi West. Wede ni jaod bura ma Embakasi West mong'ere kaka George Theuri en achiel kuom jotelo ma ok bi siro kombegi banka loch obayogi. Theuri owito kombe ne Mark Mureithi Mwenje mane ochung' kod duond bura mar Jubilee. Kata kamano Theuri oduoko erokamano ne jo Embakasi West kuom thuolo mar higni 10 ma osebedo jaod bura mar aluorano. Bende olero ni okwayo ne Mwenje hawi maber. Kwa dhinyi mwadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kama apisas mochung' ne yiero pod pango lai e senta mar nywako ombulu ka girito chwalo duoko mar ombulu mane giya godo kuonde luto ombulu mopogore opogore. Millicent Adhiambo miyowa maler. Nyakwara Mugajuang wago mos kuom wach makamano kata kamano Millicent Adhiambo pod biro miyowa ler mar wach makamano. Wabiro bedo kwa kelo ni weche makamago achiel kachiel kata kamano wadhi nyime kod weche mabende timore e kor gwenge mopogore opogore. Adaro teri nyaka e gwenge mago mag Nyeri makama bende wayudo ni nyadendi Priscilla Nyukabi mar duond bura mano koro oyie gi loch nyocha laro kom mar seneta ma Nyeri kod otiko mano mar duond bura mar Jubilee. Koro gisani weche mabende donjo ni Priscilla Nyukabi mabende nalaro kata nalaro otiko mar seneta e kaunti ma Nyeri kod otiko mar Jubilee bende gisani koro oseyie kod loch. Nyakwara Mugajuang jotelo mathoth odiochieng' ma kawuono osego badgi piny kaluwore kod yiero mabende pod dhi nyime kod kwano mano ka nwawuok e gwenge mag Nyeri kama bende Priscilla Nyukabi bende osegoyo bade piny. Wadhi nyaka e gweng' machielo kama yudo ni jaod bura ma Kipipiri mong'ere kaka Amos Kimunya mabende osebedo jatend kweth mathoth e od bura mamalo ogoyo bade piny kaluwore kod duoko mar yiero e kar chung' od bura ma Kipipiri. Kimunya owacho ni dwaro mar jo Kipipiri nyaka miluor ka ogoyo ne jopiny erokamano kuom thuolo mar higni 15 ma osebedo jaod bura ma Kipipiri. Nyakwara Mugajuang jod bura kanyakla kod mar jochung' mopogore opogore obed mano mar lemo mar od bura mar seneta mano mag governors MCAs mabende pod dhi nyime kod dwaro margi mano mar goyo badgi piny bang' yombgi. Wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel kaka gimedo donjonwa e studio mar Ramogi. Par ni wan gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mabende osebedo kaluonwa weche mag yiero. Kata kamano kinene TV ni kanyo ineno ka kwana pod medo donjo kwan mabende wantiere kod jofwambo magwa mabende pod ogo tach par ni e kar Rural Media Services ka bende wantiere gi Tallying Center maka gikwano to wan bende wakwano en maneni duol mochung' ni weche mag yiero pacho ka mar IBC ema bende nitiere kod ratiro mar wuoko kayanga mar lando joloch. Koka mano kineno ka maendi en kaka chal mar wach nitiere gi sani nikech chal mar wach koro gi sani kaka waneno Raila Odinga jal mabende jachung' mar lemo mar Komten piny Kenya mabende nochung' kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ema kanyo gi sani waneno ko otelo
gi kwan atamalo 51.39. Iluwe makanyo machiegni gi William Ruto ma bende nochung' kod kweth mar Kenya Kwanza. William Ruto ineno kanyo kantiere kod kwan atamalo 47.23. Magi duto te pod donjonwa kanyo. Raila Odinga bende gisani kanitiere kod kwan atamalo 51.39. En gi kwan mar ombulu maromo 2,264,780. Iluwe kanyo machiegni gi William Samoei Ruto ma bende ntiere e duond bura mar UDA ma bende nitiere gi kwan mar ombulu mano maromo 2,80,101,300 ka bende entiere gi kwan atamalo 47.23. Koko banya kwa ramuga juangi sana daro teri nyaka e gwenge mag Kilifi kama bende wantiere gi jafambo marwa mar Citizen TV mungere kaka Dennis Otieno. Dennis Otieno mana kinyalo mana winja eyo makare amosi ni misawa county ma Kilifi enango matimore gi sani mana kinyalo mana chiwo ne joneno magwa ler mar kama intiere gi sani. Dennis Otieno kekram na kiwinje yo makare amosi ni misawa mana kinyalo mana chiwo ne joneno magwa ler enango matimore e county ma Kilifi kama intiere gi sani. Komando Sharon nawinji maber kawawuoyo sani the voting exercise in Kilifi, the tallying exercise of the votes in Kilifi County is ongoing, and we are still here at the main county tallying center in Kilifi North. And basically the process has been rather slow, trying to look at we've been told by some of the IEBC officials here that there are some constituencies that were still voting late, and they are yet to get all the votes that had been cast in those particular polling stations. Looking at constituencies like Rabai, Ganze, Kaloleni, and even Malindi, though we've seen some provisional results coming from Kilifi North and Kilifi South, where we've seen how this particular contest is actually shaping up. But in the wee hours of this morning, we did witness a scenario where there was some ballot boxes that came from a few polling stations that were unsealed, and these caused a bit of unease looking at some of the major candidates who are vying for the gubernatorial seat from ODM and the Power Party. We had their agents and the representatives here trying to find out answers as to why that was so. You'll just give me an opportunity here to talk to one of the major candidates in the gubernatorial position, ODM's Gideon. We just want to ask him his sentiments about this particular because we've seen quite a bit of delays compared to what other counties have been doing. Mr. Munga, thank you so much for granting us this brief interview. What are your sentiments regarding how this particular exercise is ongoing here at the tallying center? I know it's a tedious exercise, but I think it's a bit slow. It could be faster. But we hope, like what they said, some constituencies started late yesterday morning because of Kim's kids, and they started late, so they were given an opportunity to vote an hour later, which was, I think, okay. And I hope they just fast track the exercise and finish so that we can rest. We have not slept, tired. Regarding the issue that happened in the wee hours of this morning, having some, ballot boxes coming in, yet they had not been properly sealed. How did you handle that particular situation from your end? What happened is apparently when they finalized the voting, they had done the certificates signed by all agents, and then as they were leaving, it started raining, so they all rushed out. They had
close the ballot, but not completely the cells. So there are some cells which were not fixed. Yeah, but when we are satisfied that as long as the forms which were signed out by all agendas, then we said we have no issues. All right. Thank you very much, Mr. Mungaro. Wishing you all the best as the tallying continues. Santa. All right. All right, Sharon. Clearly, we just heard from one of the gubernatorial candidates who is present in this tallying center, overseeing how this exercise is actually ongoing. And it's already past heading to 5 p.m. and the officials here had told us that we could get a feel of how the gubernatorial contest is actually shaping up, but so far we've not received concrete information coming from the returning officer here regarding how that contest is shaping place. But from where I am right now,